Daki wuok koda maler. Misae ni tang'o. Ma in gi weche ariyo mopogore nani. Misae gi adwa soyi mwalo. Magi gin weche mage. Wuok koda maler. Apenji nyocha teri e sikul mondo kiduogo to yanya. Koso. Daki wuok koda yo maler. Wachane weche manya winjo dala ka. Awacho ni afadhi. He. Mang. Wane koda yo maler. Awacho ni afadhi. We mulo go kanga. Imbe in minu mulo go ka. Wane maler. Ka okireya. Fago. Adwa riera mwalo kaendi ambang' ne kor gweng' kaendi dong kata imbe neno ka kia kor gweng'. Idhi manyango. Idhi manyango. Ni ariera mwalo koni. Idwa rieri kidhi yo mango. Idhi ang'o midhi mango. Kor gweng' ka ambe tinde ji okia ya. We ariera yo koni. Iki igi ndalo matin mani wuogo ka ikidhi e college. Yani tinde kudhi e college to kuduogo ne to koro ukia ji uchako manyien gi tiende. Achana na story mo ba fadhe. Achana na story mo fadhe. Ne omera. Ng'eni kor gweng' kaendi kama dake ni ji mang'eny mok dwara. Ma ok winjre koda. Ma kichako wuothe moko mag elu go endi. Tulia fadhe. Achana na story mo fadhe. Sani nyithindo ma nyiri weteni pidho nyithindgi to in iwuok ok ipidho koki. Ne kaka sani koki chalo. Wuodhe manono go ok adwar. Ajaduong' ma pache liw ok abi yieni e kor gweng' kaendi. Ok abi yieni kendo ibiro ng'ena ajaduong' machalo nadi nidi. Ok ing'eyo kaka jodak koda kor gweng' kaendi. Ma kidwa chako wuodhe moko mag elu go to ok abi yieni ibiro neno. Ling ibiro yie. Kendo ling adwa ng'i dala kaka kidwa bedo koda. Nyithiu mamoko pachgi liw kendo riere. In ema kidonjo ka iwuoth koni idok koni chalo gari madhi aya. Aliwi. Ling. Aliwi. Adwa neno kaka kidwa dak koda kor gweng'. Hele. Nyathi machika kosan machiko nyathi. Ling ibiro yie. Hele. Biro ng'ena jaduong' machalo nade. Oh, last born. Isomo nyathina. Mano ber kabisa. To mama were. Jikona loso gimoro. Loso gimoro. Ambe kora seduogo. Adhiambo. Adhiambo jaoda. Wachane osiepa. Biane nyathi manyako. Saya tich. Asea tich jaoda. Mano ber. Siepna ya, kinde mana ng'eyi. Ane pendi. Wadi kendo mora nyathi manyako. Omiyo kata chief mane dwari. Koro ne nitie chief moro e gweng'wa ka ne dwari ga. Pok ni wacho. Na dwa dhi ne China, pok na nyisiwe gini. Podi. Nyathi bana ro kimiya ka nyathi riek ka dawa. Yo. Ng'eni dawa ne riek marach. Dawa ne bet namba achiel. An ng'ena gik mane otimore na onge wach. To awa sedonjo kae. Quindi poco che cai hawa. Dai gari timri ini yaro kan jawa ma kata cium mau lima ribu dah biar dah jako. In aku ai mo dah biar dah jako. Ini dua kau happy. Halo. Toto. Dong asigi. Kana we ni sechupo kai fuki chopo. Baby rayawa. Agi chon. Kamu na biru gigari. Adong koro gede jo kalau ka Toto. Sawa reti. Ini mari ti kuma bete ni pak gari mos gari yom ko wono. Dong aja para. Gua kok dai we ni ana nya do pesa menyo gi. Ya holo te biran deni ko ta duoko. Aculo sendeng prario. Ya. To nyuka moro be nitie kata pi moro mang'ich, gamna pi moro mang'ich yaw go duonda. Chai moro mana sala sokai. Gamna ga pi mang'ich. Wagam ni gago ka podiri to kuon. Ai. Last born nyathina. Iwinjo. Adwa na puonji maber. To kidwa ni dongo maber, iluor joma dongo, tiluoru mokwongo iluoru meru gi wuoru. Bisewinjo gima kamano. Iluoro wuoru gi meru, tiluoro joma oko ka bende nikech gimbe gin oweteni, gin wuoneni, iwinja. To timbe magalagala bo kadwa ni donje, iwinja. Adwa ni dongo nyathi moriere, nyathi manigi luor maber, kata osiepe, ing'eyo osiepe miwuothogo, iwinjo. Sama idhi e sikul chande,
sama duga na gi koni adwa na ber gi kono mondo amuonye gimoro sama mogudhi muchai ni. Sawa. To kori winjo gima temo nyisi. Ibero nyathi luoro Nyasaye, ilemo seche te mondo Nyasaye okonyi. To vijende moko be tinde nitie maricho matinde wuondo ji winja. Wena walo kode. Aseolo ndiga idwa denego. Kau kai da ijipanga. Iolo ndiga ibiri no kwa jako meja perro. Awere ke chao ke pesa. Balo pacha ya mateo. Marite, ahora mus. Que o kau chuon. Torongo ngagwati aina maratucho kitumbichu sarabanya doli pusi. No, ahora mus. Que o kau chuon. No, Marite. Mese jaru chote. Wena fo. Nyapo ko kau simba. Kore ko chako ngiyo message dua no. Ya pen lora. Ya piko kitemu chaji kaki yudu kuba chudonga ngi kiro kumipi. Iweno kabinye abo nyume kate. Aja pen. Nango baba. Ai Dia pada ka bachi. Ai, aswito. Au. Ada kimula kaka. Chunya we. Ila misi bate. Dia. Aswito na. Karibia paka gabuano. Maigachi. Mabani arimba die. Si ndio? Nitakufunza kuja tu acha kwanza. Baby, kama ungeki manya kaya Next time. Hotel 5 star. Awi. Kamu lagi di pambana giali ka. Baby. To irio nao. Rio mabere. To in? Amba rio maber. Na misi bate. Adier. Aswito na. Nipeleke na riang. Niko riang na mipota lewa. Ikari. Mami. Ingini kan ko dito okanya ku. Itera ka giriang wala. Ini tera ka giriang. Miane watch. Koro baby. Kauna kilo di surprise. Wajine surprise. Wajine surprise. Oke, kau cuman aina maratucho. Kita biju namanya lele fusi. Aswito. Sama TV. TV. Sama baba TV. Daddy. Baba no gimana lihat aku mau piwang acuir ka. Baba no udah di corona. Gila lihat na. Ari to surprise na. Oh surprise. Funga macho. Mina wangi. Ami. Mi wangi. Ayau. Mi wangi kaki miono. Surprise. Fungua. Surprise. Ya saya ber. Maki mama rakenda. Mano chama tukuru aduh ani mondo. Apa kala go biya maka wono. Begini anak kenda. Nane na baby na. Mai. Asomo poko. Dong wetok biwe ya. Okabi. Dong ngatuk biwunt. Ungi ngama uonda. Dong yara kata unge pesa. Dong ngeni mjadiana. Ya tino ngekecho. Apa kubabe kusacha chamba wachaka go. Wachamai. Chora bonini mi. Okmara. Mau aku majiringe gutia no. Kamu udah jogo cek. Kamu baby. Mangka kana nyusin. Makiwena kabologianya lo kata jisot wang. Ngok dia kabolo nemit. Baby dong mano nen surprise. Oh. Ada jawa jisot. Mano dong nen surprise na. Apa nyu ni gari ada bakal lo. Bemari. Kodo baby. Mato we na we dia kala. Kodo. Kaya mbaka na wawe. Na wawa kala. Kodo. Baby. Ano. Kalo. Baby. Baby. Ano timu ni mama metuaro. Amenyo. Baby onge gi credit. Onge gi credit. Nyo ke nga wa? Credit.
In kori sechako ketho mbaka mit. Dong ana In gik ma kori sechako wacho gi. Dong iwacho ni ibo timona gimoro amora madwaro. Nante diera wacho gi Dong dhoga. koro onge gi credit. Ka koro dong ine ma chenja no kwadhi kodi e club nikech ne pod aonge gimoro. Koro baby. Dong ng'ani amanyo kata tenje moro manya uso. Pod onge. Dong kata ka simu nego be nanyiewo. Baby koro kata credit mar 20 kendi iongego. Baby, dong yera. Dong ahiri. Sani pod anono yawa. Yawa we. Ya nyathini yawa. Ni no kinyariti maonge pesa. Ini gimoro amora nigi pesa, gimoro nigi pesa. Omedi umi pesa, omedi iti pesa, omedi wi pesa, omedi ko. Koro dhi gocho ni gango ta onge gi credit. Koro walok statement wabed ni idwaro credit. An credit kende madwaro kuom. Dong mano pesa matin. Ja. Okay, pesa. Pesa ne an go. To pesa me an go no be manyiwo go rabolo ni koro. Akiani ma wanya duoko ne mama no. To mewa pesa no. Koro ana miyi inyiewo credit dong baby. Wewe ya. Yeah. Adhi manyo credit kenda. Dhi manyo. Dong ka yudo to imba orni. Dong ina chiel kenda. Baby. An koro ngeni kogi kar credit kanyo. Abiyo koro be nade dala. Agani amai kaka wanya teno sapa. Ambe adhi manyo credit kata dioro ni. To okitim niya. Mbele kumidhi engech pod ada riembo. Mbele kumidhi ano. Wit no pokon. Baby mani chaya ko sumani. Eri mama. Ayuna kama jahera. Mia was goodbye. Don't come goodbye. Au. Gachwane go ne. Ire maber. Ay. Kidi moro timi. Kikilande ngato mano si. Ang'eyo mama. To kikayudi ni ng'ato wuondi. Nalaiwae. Mana yori ng'ato di kore ni kichao ke pesa. Neka konyono. Konyono. Mama, Ber. idhi nade? Adhi gi tienda. Idhi gi tiendi? To apiko onge. Ok shida. To iya koni? To chung'ane. Dak ichung' yawa. Kwani wewe ni nani? To en nang'o? Kwani wewe ni nani? Ati anyanyisa nawe mosi yawa. Itinyiero maber. Mosawa. Corona. Ok emomiyo atimo ma. Ambe ti aneno ka ji timo kama yawa. Kik ikwod wiya. Tiluongi ni ng'a? Nekech pok aneno suchi ni da e gweng'wa ka. In wendo. Okay. Yani koth biro wuopi owa yawa. Koro nyingi ni be en gimi paro koso nyingi to